teruji e aput no nikech migawo kaka LSK wang'eyo history mare, okay? Kotero ng'ate kanyo to en ng'ato modhi ng'iyo gima timo ng'ano timo kendo ng'ano be ong'eyo ni en kod record mare kod reputation e migawo moteri. Kigolo ng'ato ISPAC, very reputable institution, ok dang' ng'at ma ISPAC otero kod putno tim gimoro monywandore madhi ketho nyinge e organization mare, okay? Kitero ji from political parties, liaison committee, from both sides, gin ok ginyal timo gimoro madhi chwanyo. Emomiyo ok ni wayie kod aput mokwongo cha, nikech mokwongo nomiyo migawo kaka Public Service Commission nafas. Tase wacho ni migawo ma Public Service Commission en gino ma nie lwet ng'atno motelo ni piny, okay? Koro en nyaka wang'in to ji mage madhi nominate jogi. Mano miyowa some level of assurance. Level of assurance, Joyce. Okay? Not full confidence. Full confidence ok nyal bedo gi piny ni. Okay? To nyaka bedie safeguards. Ni jogo moket kanyogo. Kata ka dhano en dhano, to adiera makende en ni jogo motelo gi ok dhi yiene gimondo gitimo gimoro makalaga. Mano e gima wacho. Koro kuom mano wan gi geno ni aput midhi ketni kaluwore kod formula ma Chanadi kochiwo. Dhi tayo wach mar yiero jogo madhi chung' e IBC e yo makare. To IBC anuoyo katieko. IBC to en wach matho gi kuo. En achiel kuom gigo madhi duoko ji e ndara ka yawa gi otugo kode. Kiwe wach mar pek mar ngima. Kendo an gadiera ni jowago winja kama wuoye sani. Wach ni mogik anno kwa dong gi dak ariyo kende twaloro twak mar okinyi makawuono. Wach ni mogik kwaloro twak mar okinyi makawuono. Wach na mogik Joyce en ni wan kaka oganda mar onagi. Wan kaka joluo nyaka wabed gi chia, wabed gi nyadhi ni wan adiera ma wan go en ni riwruok marwa osebedo ka konyowa seche te. Gimomiyo Kenya ka omiwa luor en nikech riwruok marwa to kod bedo chung' nadiera e weche ma affect jowa to affect nyaka Kenya mangima. Koro riwruok marwa no nyaka wadhi godo mbele. Kik wayie mondo ng'ata kata jasigu moro amora biye ewa mondo pogwa. Ng'ata mondo pogo joluo en jasig joluo. Kendo atiyo kaka wacho ni gimoro ni ng'ato wacho ni en e sirikal. Ni en e sirikal. Mano en gima wasewinjo higni gite. Ok oda mondo ji oti kod wach mabedo e sirikal kaka msingi mar pogo jowa. En ni nyaka wabed gimoro achiel to waluw jatendwa ma en mana achiel kende, Raila Amolo Odinga.